Nyakoram gajwanga chinti changwene chakre seru ginus neka sadek marokinyi chenro mar poko pogore chenro mikelo koda an Sharon Ngao. Okiny makawuono adwaro mar mondo mi wangi pok mopogore magima poka kele e kindi thuolo malach. Mano pok mano mar yango lonya manyasani. Adwaro mar mondo mi wagomba ka kotenre koda app moro kanyo mong'ere kaka Ask a Giver. App mabende oyangi giwuodo nage bure Nairobi ka app mosebedo ka konyo jogo eko mochando. Odwaro nyiso ni app ni en marang'o to tiyo nade to nochake e higa mane. Machiegni bed kudo nyaka giko. Arakin machiegni chenro mar poko pogore mana kinyalo nyiso Nyakoram gajwanga nyingi tinyiso ni app ni ten marang'o. An iluonga ni Victor Odul. Atiyo kaka software developer. Asebedo katimo tijni sani koro ma ochiegni higa 10. Nachako higa mar 2013. Yeah, that was 2013. Ma chako loso gik moko machal kamago. Koro nyaka sani an mane tich matiyo kamano. Victor nyalo na lero ni Nyakoram gajwanga ni to app ni. Kata mnaka pokilero Nyakoram gajwanga app mibiro go. Victor ni ten en nga sombe chando nade. Victor en background ne osomo kachako adongo Homa Bay town. Kora somo Homa Bay primary. Alafu at St. Augustine's High School. Koro kamano ere kaka tieko then abiro Nairobi koni abire college. Koro asome mbalariany ma Kenyatta University. Koro KU kanyo emane asome weche makora timo sani gi. Victor nyise Nyakoram gajwanga mane no wasani kit pok ma intiere godo nikech ningiso ni intiere gi app moro ma bende konyo jogo eko mochando. Nyalo mna lero ni gima jut. Pok kwa we pok aseloso gik mang'eny to madhigi gi mbui gi to nitiere moro manaloso to koro aneno ka osekonyo ji kabisa to kaka nobiro koro aneno ka en pok adier. En app moro miluongo ni Ask Giver. Ask Giver gi dholuo tiende ni miyo ng'amo kwayo kata kwa jamicho jachiwo. Koro mana kaka nyinge wachono, Ask Giver oriwo ji, otudo ji, otudo ng'at mane godo to gi ng'at maonge godo. Koro kuom ranyisi, inyalo bedo gi wuoche miingo kata wuoche ma nyathini oingo. To ji mang'eny obed wuoche, obed gimoro amora, kata samoro nitiere ng'ato monyiewo TV maduong' to ne en gimoro matin. To matin ni openjore ni koro ter kanye. Koro do ka ji mang'eny wito ga gigi. Koro Ask Giver biro ni gimoro ma in godo matiyo maber, nyaka obed gima tiyo. To kar mondo iwite kata kar mondo obede odi kanyo ero kopong'o to nitiere ng'ato maonge go ma gini endi komiye to nyalo konye kabisa. Nyalo timo godo neno. Koro ka oyieri to inyalo tudori gi, inyalo goni simu tinyisi ni TV mane kwayo cha kata wuoche mane kwayo cha kata obed mana besen mane kwayo cha osemigo. Koro wapenjo ni to in kanye to ikelo ni go maonge chudo. Victor mana kanyalo lero ni Nyakoram gajwanga nikech wacho ni bang' mbui koseyiero unuono utero ni gi mwandu kama bende gintiere. Dapin kara mana ng'at mantiere Mombasa koter ne mwandu pesa makama igolo kanye koso biro machalani. Gima timore en ni sama kolos lony moro to Kenya kate piny kae nitiere jomonjwaria manyalo manyo nyao mar gimolosi no to gi take advantage. Matende ni nitiere nwafwenyo ni seche moko nitiere ng'ato ma pache nyalo ingo ne ni mondo okwa gik moko kanyo mondo ni konye to en ouso kata timo godo gimachielo to gini okel mondo konye ji. Koro nikech wayudo ga kwayo mang'eny kaka gimoro achiel inyalo yudo kwayo 20
Koro nochopo kamoro mane waseyudo ni ji nong'eyo gini mang'eny, koro ji nokelo gik mang'eny, koro kwayo gi ng'eny. To gi joma bende dwaro kelo onjwaria kata ukora ka. Koro gima ne watimo, naloso gimoro miluongo ni algorithm. Algorithm ni otiyo kaka bot. Koro en emoyiero to en gi parameters. En gi parameters motiyogo. Matiende ne otimo gimiluongo ni behavioral analysis of a user. Kose analyze your behavior kaka itimori mbui kanyo, to obro ng'eyo ni gimidwaro en kama. Nikech kuom ranyisi, inyalo dhi e duka kata e supermarket, to idhi e supermarket idhi nyiewo gimoro, tiyudo ni ng'ani endi okwayo gini to kwa gini gik moko kata gik moko 100. Gimoro kwa neno kamano, idhi bedo flagged ni nitiere gimoro itemo chocho ratiro moro ka. Koro gima watimo in that case, obro kawo nyingi to duoko piny. To ng'ama jaratire ma nyinge biro ma. Koro watiyo gi parameters 10. Moko kuomgi ok dang'a wach sani, nikech moko kuomgi bende koro gin siri, nikech ing'e ni mae en technology. Koro nitie gik mang'eny ma ok wanyal golo, but anyisi mana kuom ranyisi kamano. Koro gini kane wachako tiyogo, ne wafwenyo ni gini koro yieronwa ji ma onego yud gini kuom ratiro. Nikech onyalo bedo gima rach ka nyathi moro dhi skul gi tiende nono, to en ema onego yud wuoche. To ng'ama imiyo wuor ni en ng'ato man gi wuor. Koro mano emomiyo nwatiyo gi yor lony no mondo wayud mano. Mar mondo mi biji paro makama, samoro daher mana mar mondo mi ang'e. Paro makama kibiro go, akia ni en ang'o mana ringe wiyi, nikech ang'e ni kata mana kaka ja ohala samoro kabiro kata mana gi ohala mondo atim. Nyako ne ni entiere gomenda maromo nade. In idwaro achieve ang'o? Koro joma nigi chan ema wa target, nikech at the center of gini, wan gi gik moko 4, wan gi pillars 4. Wan gi gimoro ni poverty alleviation, matiende ni duoko chan piny kata golo chan e kind oganda. Sami yudo gimoro manyalo konyi, to dongo duoko ni chan chien. Sama manero achiel, wan gi waste reduction. Waste reduction yudo ni ji wito gik mang'eny. Kata ji wito nyaka chiemo maber, to jomoko to nindo kech. Koro ji wito gik mabeyo sana. Koro waste reduction waduoko wito gik moko piny. Wan gi addressing inequality. Addressing inequality, sami yudo gimoro mokichulo, kata kopo ni yudo mano ng'we yamo mokichulo, koro iromre gi joma nigo ng'we yamo ka. Koro inequality wase address. Aya machielo bende nitiere, wan gi miluongo ni building community, like wagero communities. Sani yudo ni kaka kawuono lonyo dhi malo ma ji tiyo gi simu. Kada wuoyo gi ng'ane agone simu, onge yo ma warome. Romo yani tin. Masa moro ng'ato dak kata gi jalibamba kata jirande, to kia kata jirande. But samwa kelo gini ma ji pogore gik moko, ji chiwore gik moko, wagero community. Koro mana kamano. Sir mana bende ma ng'ato samoro nyalo penjo ni sir mane ma bende ni yudo? Operation costs te kaka mag running the store, running the mode of transport ma watiyo godo mar delivering gigi. Pesa gite koro sani ya ofuka. To oko gima yot, odwaro chuny mar konyo. Koro ambende okang'eyo, but ama wacho ni we akony ji sani. Kopo ni an gi nyalo to nyalo no to tin, en mana struggling. Like watema, onge ng'ama ni godo, onge ng'ama onyalo. Koro daero kopo ni nitiere ng'ato manyalo bende chunye gombo, to bende nyala biro to konyo. To bende ng'at nyalo penjore ni omenda samoro ni golo kanye, samoro bengi mar Equity kaka en achiel kuom bengi ma bendi tiyo godo na samoro di bendi okonyi. Gini kana chake, gimomiyo nachako gini maduong', nachake nikech ne an gi nyalo mar loso gino to kete internet. Koro nikech lose ok abitiyo gi pesa, nikech alose gi lweta owuon. Kete internet ne nyalo kawa pesa matin.
Koro kana asekete paro mana bedo godo ni ji ne dhi romo gini connect mana ji kare koro mano noduogo lokore koro paro mane an godo to ne en konyo ji, ne en tudo ji mondo akony ji. Koro kada kelo sigana ni matin en ni kama ne koro gini ochakore ne ndalo corona. Koro ka corona nogo ji mang'eny, gima corona nohinyo godo ji kabisa en ni ji nolalo tijegi nikech kaka nitiere gi joma ichulo osuko odiochieng' to ka onyisu ni kik ubi tich, ng'ani koro yuto ne onge nikech en ok orit miso dwe. Koro gima notimore kanyo ne ji koro ochopo kamoro ma koro ji nigi kiondko mang'eny kama dhi yude chiemo, jomoko ne riyo kech, nitie kata jomoko moko ne nyalo kata dere. Koro ne wachako nikech kuma dake nitiere WhatsApp group moro ma wantie, to WhatsApp group ni nochopo kamoro ma koro ji nowacho ni ywak ne ng'eny. Ne watiyo gi WhatsApp group ni mar siasa ma wadiscuss siasa. To kane ochopo kama koro ne nitiere joma ne ywak e community wano kata e estate kanyo, koro ji nochako wacho ni yawa wagole uru mogo ng'at man gi godo. Koro ne ji golo pesa ama ji ne joma notimo shopping, ng'ato golo shopping, obed sukari, obed mogo, obed mo, tede kony go ng'ato ma ywak. Koro kane ochopo kamoro to nawacho ni aneno ka gima ji timo ni ok otimre yo maber ahinya. Koro na decide to aloso website moro matin. Kase loso website moro matin man mana gi kama ng'ato nyalo kete gimoro to gi ng'ato nyalo kwayo. To kana aseloso website no to anyiso jogo e group ni ng'iura ne na link ni mondo ne ane gini dong nyalo konyowa e pogo gik ma wachiwo gi. To koro ji nodhi orwako wach no ma ji ohero, ma ji wacho ni bas koro wachakuru chiwo gini kanyo. Koro kae ng'ato nyalo kwayo to ng'ato nyalo chiwo. Koro kamano kaka nobiro. Koro ka from there koro ji nowe chiwo chiemo. Koro ma paro chako biro ni yawa aneno ka ng'ato chiwo gimachielo, ng'ato chiwo sufuria. Koro wacho ni koro waket categories te mag gik moko. Koro kamano kaka chiwo nochakore. Victor, ine sira ma kama bende owuok ramna kuom bengi mano mar Equity. Hakine bengi mar Equity kaka customers mage kata mna chiel kuom customers mage. Bengi mar Equity asebedo jakanyo mar bengi mar Equity kochakore higa mar 2009. Asekeno kodgi, gisemiya loan, gisemiya omuom moko. Koro nochopo kama koro kane ambe awuok e tich higa mar 2020 no, to ne koro awacho ni adwa chako mara. Koro kane adwa chako mara to nadwaro financial support, nadwa omenda moro. Koro joma nanyalo ringa dhi irgi ne en mana joma keno godo. To Equity nokonya. Equity koro nomiya omenda mane achako godo aset godo app, aset up godo office, ayudo godo joma nanyalo ndiko, then wayudo kaka wanyalo market mondo wayud customers for that our bit. Koro koni be Equity nokonya ka nadwaro support moro kanyo. Koro gisebedo ka gikonya, gisesira yo mang'eny nyaka yo moro kanyo mar yo mar puonj e yor omenda kaka financial literacy. Nikech naduga fwenyo ni kare okang'e gik mang'eny kuom pesa. Aduki kata mne kitpok ma intiere godo kalure kod app nini. Awachi ni an kaka Sharon samura intiere gi okombe moro ma bende adwaro uso. Okombe de kana sekete app kasto akilunigo koso bedo nade. Gima timore en ni sama in gi kikombe to idwa chiwo, ka in gi gimoro kaka kikombe tidwa chiwe. Wan gi yore ariyo, to yo ma ji aneno ka tiyo godo mang'eny en ni ka in gi kikombe tigo picha ti oro to wayudo notification. Wayudo inyisowa ni the app nyisowa ni ng'ato otimang'owa, ng'ato ochiwo kikombe nikech obro apia kanyo. Koro samwa neno kamano to wachako ng'iyo ni kikombe ni en kama nade, to wanyalo chopo kuno nang'o. Koro ka in gi kikombe ni wabiro wawuoyo kodi nikech nitiere namba wa mag simu
bende nitiere e app kanyo kata website. Igo agwa namba tinyalo nyisowa ni unyalo hero mondo bi ukaw kikombe to wabiro to wakawe. Ka wasekawe to wabiro wakane. Ng'ato bende kokwayo to waterone. Koro wabiro biro to wakaw iri. Ng'ato nyalo penjore ni to ang'o momiyo wabiro to wakaw to en ok okelo. Magi mano kel gi nitiere ndalo moko en gimoro dweche 4 mokalo nitiere miyo moro ne chiwo TV to ne TV moro ma jaber kabisa. Koro mano actually mano TV mano kongo biro kae en TV ma koro ng'at mano kwayo TV ni mano yier mar miyo TV ni en wuoyi moro matin kijana to dak Kayole kamoro milu Masimba Soweto. Koro to ng'ama ne chiwo TV ni ne ya Kilimani to en ng'ama miyo. Koro ka ne otudgi to miyo chande nowacho ni noyudo obedo matek mondo rom gi kijana matin ma ya Kayole. Koro kijana ni nochung' koro nokonyal yudo gi. Koro miyo ni nogonwa simu to nyisowa ni ok onyal tero gino kuno nikech en gi reasons ne. Koro kane ogine kamano to koro nochuno mondo adhi akaw gino. Kase kaw gino to abi godo. Kase biro godo tachaka tudra gi wuoyi cha mondo amiye. Koro mano nomiyo wachako ng'iyo gik moko e yo matut nikech ndalo no nitiere joma bende ne tamore gik moko. Kane waduogo watimo study through maybe consultants nikech an gi volunteers ma bende tiyo koda penjo gi penjo joma ng'eyo joma dongo to ne ginyisa ni online ok inyal tek tudo ng'ato gi ng'ato kama nikech nitiere gimoro miluongo ni jorito oluoro security issues. Ibiro mo gi ng'ato tikia ni mang'a manade oseneno ni in gi nyalo in go. Koro mano ere gimomiyo koro ne wabiro momiyo koro wachako kaw gigi to wachiwo. Mar ariyo ng'ato nitiere modak loka moro to ng'at machielo dak loka moro. Iyudo ni ng'ani nikech en ng'at ma koro dwaro kony to kaka Nairobi kae bodo kata ni maybe wuok Kasarani michop kata Karen inyalo tiyo kata gi fare mar siling 500 dhi giduogo. Koro iyudo ni ng'ani kata 500 ni ongego ama kata wuok mana umoja wuok umoja kata nyaka Roysambu. Koro iyudo ka nitiere pesa moro cost tido ka cost ni ema koro ng'ani onge godo to gichacha to odwaro nokonye. Koro ka in ng'ama konyo ji na feel ni tek mondo ikony ng'ato ni eti gini to nitie but biome ti onge pesa podo ka konyi. Koro ne wawacho ni ka nitiere yo ma gigi nyalo chopo ne godo ji to watero gi momiyo koro ne wakelo pikipiki. Agenda chied nade bende ok nyal koso vika samoro lerne gi chied nade mosenene app marino mano mar Ask a Giver. Chied nade mantie en ni pesa omenda nitiere gimiluongo ni operation cost. Achulo stogi to apiko nitiere bech mo ineno kaka ni malo. Koro aya jariembo cha aya ng'at ma bende ni e sto kanyo ma bende chiwo gi kata ng'at ma gone ji simu. Koro magi jok ma cost gi Kenya ka cost mar gocho tung'e ji nikech odiochieng' wanyalo tiyo gi pesa mang'eny kaka chieng' ma wagone ji simu ka wanyiso gi kama. Koro achiedh nade to en mana e yor omenda no ero aneno ka en achiedh nade maduong'. Akina achiedh nade moro kaka jal ma bende tie yor mbui nitiere ramna kuo mag mbui kaka cyber crime akeni in bende setoro kata mna yudo gi ahinya e app ma bende niloso. Nitiere sami host gimoro to nitiere gimoro miluongo ni phishing. Jomoko temo timo phishing gitimo phishing a lot but aparo ni en trend man online. Koro nitiere security features ma waketo ma basic. Wanyalo watiyo gi gik mang'eny oting'o nyaka securing password ma joma tiyo gi app oketo. Koro watimo a lot of encryptions end to end, watimo a lot of salting. So magi te measures ma waketo and then privacy bende mar ng'ato.
kaduge privacy nitiere gimoro namba simu nikech sami sign up iketo namba simbi to kanyo bende namba simu ni watimo ne gimiluongo ne hashing matende ni koro namba simbi wapando gimomiyo wapando namba simbi gigiter have been informed by gik ma waseneno nikech kana chako kana loso naketo namba simbi ji mondo koro ng'ani otudre gi ng'ani to naduga fwenyo ka chieng' moro ng'ato noketo sime oketo ng'we yamo kanyo nochiwo nono koro apo mana kogonwa simu ni to giru ni kare chal nade yani kae simba onge kwe ji gocho na mokata ticho kanyal tiyo koro ineno gima kamano samotimore kamano ka ng'ato neno ni ka gini mamiyo ji gona simu to nyalo dhi mogol nikech wamiyi option mar golo post mar golo post koro nyalo dhi to golo to sama golo post ni kelo chandruok mang'eny nikech koro ng'ama nonego konyo ok nyal konyo but embe nyaka koro wa understand nikech ang'o embe ji chande koro no wakawo nembni gi wapando but koro kwasepando nembni koro algorithm ema koro tiyo ng'anyalo penjo ni odiochieng' kodiochieng' samoro app no nitiere kata mana ji adi odiochieng' kodiochieng' chakre higa mar 2020 eneno yango mbui makama okelo tiyo chak higa ni mane dwe mokwongo lakini odiochieng' kodiochieng' nyalo wacho ni samoro ji keto mwandu maromo nade un uwuon jomage mose benefit kata mana ji adi mwandu ma bende bedo posted koro gima ne timore en ni kano chakora 2020 gini nanyisi ni ne wachake e community matin mane state matin kapok ne wameke public koro public ne waduog wakete public later koro to nyaka ne wakete public odiochieng' wanyalo yudo gik mang'eny kabisa wanyalo yudo gik moko kata 20 koro kwaseyudo gik moko kaka 20 to namba ni to medo gande idho nikech kare ji kako dhi ji medo ng'eyo koro gik moko to wayudo mang'eny odiochieng' bende kwan mag posts be nyalo mana nyiso ni ji adi moserao kwan ji adi bende ji ong'e mbui uno mano mar ask a giver koro ka ang'iyo kang'iyo the control panel to aneno ka jomoseyudo gik moko gin jomoinga 5,000 moseingo makata sama wawuoyeni ang'eni namba no medore koro momiyo ok inyal wacho exact number but gin jomoinga 5,000 joma tiyo gi mbui wani bende oinga 10,000 koro to challenge gimachielo matimore en ni kane walose ok ing'eni ka nitiere operation cost watemo limit the area nikech koro pesa pod onge nikech sama wach ni gini dwa dhi kata koro Mombasa to koro owain kalo to kos kaka gigi moko samoro nyaka waor gi parcel nikech koro sani pod waonge mitoka manyalo tero giki koro gima watimo en ni koro algorithm mana nyisi mayiero ji cha koro koseng'iyo gik moko te tachiel kuom bende gik mobro yiero en distance ng'ama ni machiegni ma koro itero ni bende kibiro gi paro samoro wacho ni pach dhano samoro nyalo ga bedo machal kaka inibiro gi mbui mano mar konyo jogi kuma bende samoro dak gi chana mopogore lakini bende sene mbui market kod mano ng'ato koko kata mana idea ni mobiro gi mbui makamano en okang' mane nyalo kawo Kenya kae onge ng'ama oseloso gima chal kamano onge ng'ama oseloso gima chal kamano e weche mag kopo gik moko sama iloso software kaka koro maendi wan gi version 1.0 itimo ne gimiluongo ni patenting watimo gi Kenya Institute of Intellectual Property KIPI Intellectual Property Institute KIPI negi sekiwa gisemiyowa patent mar code nitiere kendo website koro watimo kora nitimo nikech okan software koro timo copyright watimo gi jo Kekobo Kenya Copyright Board worldwide bende wasebedo protected gi organization miluongo ni WIPO World Intellectual Property Organization koro mago eko kisetimo kaka ng'ama loso gimoro kopo ni ng'ato temo kopo marino
to in gi ratiro mar donjone ma kaune action, legal action. Koro mana kamane mwanyalo timo. Victor, angini skunde bende loro rowere ni mopogoro pogoro bende ngene gisane bende ng'iyo wantiere moko magombo timo kosa kama timo mano mar IT. To kram nane jogo e kuma bende kata ko timo mar IT gi kes mora mora. Kalore kit kok magintiere godo. Paro mane kata na advice mano madichine gi. Wach manyalo nyiso rawera mora mora kata ngata manigi pok kata bed ngamo timo IT kaka timo. Anyalo nyise ni koponi in gi lek kata iloso gimoro ma iparo ni nyalo konyo, kik chunyi ol. Anyalo biro na wuoyo ka to anyiso awacho challenges moko ka to ngato paro ni en gima smooth, osebedo gima tek ma itiyo ni odiochieng' gotieno. Koro anyiso ngato ni kiko ol to ngata matimo gimoro amora, be good at what you do. Regardless of gimitimo, ng'e gimitimo maber makata chieng' yotieno to nyalo time. Inyalo time kind ji ma ibed outstanding. Kiseng'e gimitimo, bed gima tin, bed gima duong', ng'e tich ni maber. To mano koro roma ok ibi koso. Dibed nyaka sani nitiere samoro gi apps moko e jokon ma samoro loso ma ichiegni yango ne nyikwa Ramogi piny Kenya mangima. Samoro nyalo liek. Gimongeno kendo an gi gik moko, an gi moko ariyo. Abro golo gi igni ariyo mabiro nikech gima timre ni gima waloso kaeni. Ask giver ni adwa miye kinde mondo kony ji. Adwa optimize mondo bed very efficient, responsive and solve problems, obed reliable, something ma ji nyalo keto geno kuomgi. Koro lekna en ni mondo gini obed kata ne samoro kichieme mesa titoko chieme bakul to dong'. Chiemo no inyalo terne ng'ato mu chiem kode in real time. Mano ere kuma dwaro matene that's lingana koda mano highest level of efficiency. Matene ni chiemo ni nyalo terni kodo ka pod obiet ma ng'ato bende ucham kode. Victor, wachni mogi kachuni thuolo mar loso gi nyikwa Ramogi Ojwang' en ang'o madinyisgi kotieko? Mogik katieko, anyalo nyiso ji duto ni wayauru wang'wa mondo wami lony thuolo. Gima ng'ata nyaka ng'e pache ni lony kawuono nyalo timo gimoro amora. Mana kaka simbi en wallet to ogo picha to en nyaka bengi to timo gimoro amora. Onyisi nyaka kinde, onyisi sa, mano teko mar lony. Koro ng'e ni lony nyalo miyo ichiem kata ionge pesa. Koro let us embrace technology. Mane gima nyalo nyiso jopiny. Mana kama nyakwa Ramogi Ojwang' okiny makawuono nwalose kit pok samoro ma bende kia ni pok ma intiere godo inyalo yudo godo yuto e machalo nade. Pok ma bende wamenyo okiny makawuono mana kaka inene wang' jowi mari en kaluwore kod pok manyasani, mano kaluwore kod lony ma bende oganda nitiere godo. Naloso gi Victor Odula, jal ma bende biro gi app moro mong'ere kaka Ask a Giver. Ma kidonjo kata mne mbui ni kanyo, ibiro bedo kiyude. Pono ndo nitiere gi simu mar ong'we yamo kaka mantiere godo ne to samoro kada tiyo kode, samoro bende karmi awite kata mana time nade. Onyalo post mar mondo mi ng'at madwaro tiyo kode oyude e yo mapiyo. Kwa kamano mana tayo chenro ni nyakwa Ramogi Ojwang' nyinga en Sharon Ngao. Geno mara ni yudo puonja chalari adek kaluwore kod pok mano mar odiochieng' makawuono. Orituru masani warad kendo juma mabiro.